wadhi nyime kama tim Kenya matugo tuke mag karate dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag Africa Senior Karate Championships ma ibiro bagi boma ma Abuja, piny Nigeria. Jotugo 29 osebedo ka timo orako dala adek e juma, kata kamano gin gi pek mar yuoro e orako ma kamago. Timno nigi jotugo mawuok e kor gwenge duto, gino mamiyo jotugo pek mar timo orako ma kanyakla. Piem mag pinje Afrika ibiro tiyogo mar manyo tiko mag tuke pinje mangima e kidieny mar joma dongo gi nyithindo. Tuke mag pinje mangima ibiro bagi e boma ma Cairo, piny mar Egypt, kamano mar Youth Olympics ibiro bagi e boma ma Dakar, Senegal, higa mar 2026. Tuko na timu ya wachezaji 29 ambao wamejumuika cadets, juniors na seniors. Wamewakilisha vitengo tofauti kwa sababu katika karate tunacheza katika mizani, yani weights, na naweza sema for sure tuko na imani, na kama nahodha wa hii timu niko na imani atikuwa tutacheza vizuri kwa sababu matayarisho yamekuwa mzuri.